Samuel Gathimba ne orimtieke kidieny mar jogo mayudo medile piem mar reto kilomita 20 piem manobagi okinyi makawuono e Olympics madhi nyime piny mar France e boma ma Paris. Gathimba mane oyudo thuolo mar piem kendo Olympics tok ne dong' oko e piem mag Tokyo oyango ni pap ne kier kendo dundo mar kuonde piem ne en achiel kuom gigo mane monetimo maber ka achiel kuom ohinga manoga yudo loch kata midila en mano bende ne en ni speed mamalo ne tiyo godo e jogo mane piem mabende giketo e reto no. Kulingana na pace vile ilikuwa inainuliwa. Nikafika mahali, nikahang. Nikajua kwanza, nitakaa na pace ambayo itaniweza kumaliza sababu imeinuka sana na kulingana na course vyenye nilikuwa nahisi kwa mwili yangu.